personality and then the strength in terms of performance. So those gigoteko ket kanyakla onego beni gadi janthi the mondo year pathway modhiye. Ingeni ntiere duoko moko mabende waseneno mochoponwa mana kaki wacho ni wangie piny kachacha e pathways. Ibo yudo ni in social sciences pogruok tin 60 60.98 61 koro kendi neno ka mane omena explain ni mondo mi wachope that cluster watiyo gi overall subjects chiko mane nyathi otimo, then wachako watiyo gi subjects adek like arts and sports subject adek, in the STEM watiyo gi subjects ang'wen mane nyathi otimo ma lead that particular pathway. Kore kwa work out to give us that unique identifier. Teni koro nyathima oset oyudo those kaka ing'yo ka nyathi moro inwang'o kata 25 point something aggregate. Mano nyathima owinjo qualify timo kata STEM kata social science pathway. Koro kendo ka nyathi ochopo moyudo 25, at least 25 and above, mano nyathima already nyalo timo any pathway. Remember, identifying the pathway is not much on how the learners performed. It is about the interest and the pathway. Is he able to identify where this kamobere? Okingeni pathways gi kosakia ni mana pacho e kumomoke. Ngech pathways gi nyiso ni school mane mobodhiye. Ainya nyaka ka STEM gi wacho ni ok skunde tema machiwo STEM pacho kendi. Ntiere mana particular schools machiwe. STEM ibro chiwe skunde te. Mani public. Koro kik pacho bede STEM, ang'e problem en thoth ji dwaro ni nyithindo odhi STEM. Makata ka nyathi nyose yiero social sciences. Pacho kodi ni 844 cha. Yes. Koro 844 ne nyaka koro wachako we STEM mos. Nikech sani no ka jonyuol wacho ni gini obwogogi. Tipo ina ng'omiyo gini obwogogi to nyithindo to osewuotho ka grade 4, 5 to wasebedo ka grading itimo gi meeting, exceeding and approaching expectations. Maybe mana ka nyathi ng'ato janyuol moro nigi nyathi moro mane somo e skul moro ma jo skul no ne pod rank nyithindo gi marks. Kanye ma koro kelo problem. Nitiere skunde ma pod timo kamano sani. Ka nitie skul matimo kamano, maga jonyuol mobedo shocked.